Kweth ma jolony e sectors mopogore mawuok e kaunti ma Homa Bay ojiwo jotelo mopogore mawuok e kaunti ma Kaluo mondo mi oket maino e bero skunde mag primar manie gisome kokalo e chenro mag gedo kod mwandu mag somo e skundno. Jolony go wacho ni keto maino e gero skunde mag primar biro medo ting'o malo rang'iny mar somo e kauntis ma Kaluo. Kotelnegi kod direkta maduol mochung' ne timo lokruok e sekta mar somo pachoka KICD Ngire Charles Ong'ondo ne giwacho ni ting' mar bero skunde mantiere kor gwenge ok onego wene mana piny owacho kende, to jotelo bende nigi ting' mar neno ni sikunde mag primar manigi some obedo makare. Ne gilose nyasi mar solo omenda mar gero skund primar ma oneno. Timo gimoro makelo ni gimoro e lweti, kik warit ni ng'ato moro biro wuok kamoro mabiro konyowa gero skundewa moluorowa maloyo wan wawegi. The government is doing a lot to promote education. Kenya ka ema wane gi 100% transition. Nyathi ka nyathi motimo primary nyaka dhi e secondary. Kenya ka ema wane gi pesa ma sirikal golo kabiro ne nyathi ka nyathi. To kata kamano, wan jonyuol, wan jopiny, bende wan gi role. Kik wabeda ni warito ne sirikal ema nyaka tim. Nyuol mani kaendi wakeluru nyithindo mondo some public school. Professors gi doctors moneno owuoyo kaendi gi te. Giduto tene gisome public school. And kaka ja sirikal, I'm advocating ni public institutions ema offer the best services. We have prioritized education. And that is demonstrated by several things. Early in February, we were able to ensure that over 100 of our children who could not go to school because they had no money. In addition to what government's doing, under the leadership of Professor Mondo, we gave out a check for over 1 million shillings, 2 million Kenya shillings for those children to go to school. And we continue to partner so they go to school.